wan kod geno obro kodi mbaka nyaka rom saa 4 mar wang' manyango waikoni mathoth kaka pile. Yie mondo akaw thuolo mar rwako senior JB Oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano. Oyawore Ken Muga. Oyawore Fredo Gweno. Oyawore. Uchio maber. Achio maber ba. Abenda chio makare. Erokamano. Nyasaye telonwa. Erokamano. Kamano. Kawuni bolori ma ang'eni gweth ne chodho nyoro Silver Jubilee. Koso kanisa uche luongo nang'o cha? Nyoro. Nye one diocesan gathering. Okay. Dhulu maber wacho ni nyoluoro. Nyoluoro. Mar diocese mar Anglikana Mabondo. Yes. To kumanye wantie iluongo ni St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo. Okay. Mane kanisa maduong' mar diocese mar Anglikana Mabondo. Nye wadhialo higni 25 nyaka ne diocese Mabondo chakre. Koro nye wabiro kanyakla kaka jo Kristo. Mar goyo ni Nyasaye erokamano ne okenge ma wase yudo e diocese wano. Ing'eni diocese no chakore higa mar 2010 ka bishop mokwongo ne en Johannes Otieno Angela. To koro sani kosetiyo mare moretire to koro sani wan gi bishop professor David Kodia mabende osetayowa maber. Maduong' moloyo VOJ en ni kauru mos mar jo cathedral, kauru mos mag diocese Mabondo, kauru mos mag bishop professor David Kodia, kauru mos mar mama Aida Odinga min piny. Nyewan kode, nyewalemo kode. Ng'eno bendo ja diocese Mabondo. Mar Anglikana. Ken kanon. En kanon, to kanon nomi diocese ma South. Oh, yes. Okay. To en jakanisa wa. Walemo kode. Okay. Koro ing'eni mano miye South no, ting'eni kapok osidhi dalau, to jomoko nyaka sidhi kuonde mamoko. Koro machano osidhe, mano was just a precursor to mabro bire diocese one. Mana kaka nyi neno ka jumbe ariyo mokalo kota dek. No sidhe kaka Global Peace Ambassador piny mar Korea. Mangisore sani weche kwe duto e piny ka. E piny mangima. Men piny mane tije maduong' motemo. Kari gin kata mana ote mare nyoro nye mulu mana weche mag kwe. Kare. Yes. Nikech ing'eni sama in peace ambassador to koro okinyal bedo ni in peace ambassador e piny mangima to tok dalani kata i dalani tema koko ng'enye. Koro nyaka ikuong ichak gi dala mondo iwach ne jo dalani ooyo beduru mos, beduru gi kwe. Ote ne nye ber matek nikech wase lando mang'eny kaka weche ma koko seluoro piny Nyanza hinya. To kata koko kende kata mna insecurity bendo sebedo kokwako gwenge makalu ahinya. So mago nyo wacho mokwero mokoni gima nyo wacho maber VOJ en ni sama ine koro gweng' ng'ata watni to koro watni timonjo nang'o, watni ilaro godo gik mularo nang'o. Nikech Fred ni donge juma mokalo ni winjo ka kone na ng'e ng'ato to ka yun timo nonro ng'ama ng'eyo ni to kara mna jagwenge. Koro ka be ne achwanyora gi Fred to siepna matimata yudo ka kara en watne. Kendo somo nyaka e gweng'gi kodak gi wedene. Koro wate wan gi wede momiyo nyo wacho ni joma joluo wabedru jomo herore, wabedru jogo mohero kwe. Ema moro miyo ganda dongo maber. Kamano. Wach magiwa mokalo nyakwara Mgajwang'. Kanyo ne nyakwa gede nikech higni 25 ok gin higni matin. Ok tin. Ng'eny ndi. Ano kanyo ka usego kang' nyaka orofa moro ma koro omiyo Bondo bedo Bondo. Synod Plaza. Ng'eni Bondo sani kibiro gi helicopter kaka ng'en udwa pango le mag helicopter. Okwa kone nyithi sikul ni gibede class. Akonu mnani dhiure wi Synod Plaza kacha. Tukete. Wadwa piyo. Upiye. Erokamano.